Ramogi juang machiegni mantiere kar kae ka en chenro mabende onego bed ni chako sa achiel kata kamano wachake kanyo dakika 32 toke watimo mos ka isbedo kata ka irito mondo mi wabede twak achiel kachiel kod jaod bura Maseme mano mheshimiwa James Nyikal mabende wantiere godo kiny ma kawuono ka wadaranga ni ng'anyo e weche gi mag ewi CDF mato koro biro nango mano kama wantiere sani ukinyi makonyo koro mogo joma e chal mar wach mabino wabido kachiel ka watu wa kendo waranga neni oganda ochomo kanye omera ni wacho ni onge kata bende ni entiere koso gando beda girito tinyarite thuolo maromo nade adhibedo kata cheno makaono nyinga Cleophas Watch leo ni benda kachiel kokalo e mbui magwa mag Ramogi TV wantiere live e Facebook e YouTube kod mano mar X mar Ramogi TV yudo wakati benda antiere kacha mbui mara mano mara Facebook fan page mara yuda Cleophas Watch antiere ka kod mheshimiwa Maseme James Nyikal daktari ya ureke no machiegni kinde Ramogi TV oyare ahinya chiwo machala chiwo maber warango sani wacho ni omera ni tiere kosoyo mano mara CDF angi konwa ka entiere kar chung od bura mari iseyude maiga manyen koganda duogo ka uchomo yueyo odhi bedo yo machalo nade to kapok odhi mabor wawera ne sigana ne moloswa kanyo kod nyaoda Walter Nyambaga etielo mokwongo na winjo ka jod bura gene ywak e od bura mano mamalo e pacho kae ne giwacho ang'o kotenore kod deko chwalo omenda make magi kuonde chung od bura magi kata magi wuok wenya ne sigana ne kaeto bang'e waduogo wadhi nyime kotwak. Ne en ywaruok mane pilore ka wuok e od bura mamalo kod mano mar Senate e kinde ma jo od bura ne obago ng'anyo mar tipo e kendo chiwo chung margi nipo nono piny owacho kochwal negi omenda mar CDF to onge dhi yweyo kaka chike mag bunge dwaro. The government is always supporting their executive programs to the detriment of CDF. So what we are saying is that we have suspended all sittings, all government businesses until CDF is expanded to our schools. Kuntolo mar dakika 30 sajini mag od bura ne otemo gayo jo od bura mane odhugni e liare mar od bura mar rocho chenro. Jaleg wi kweth mathoth e od bura Silvana Sosoro ne oneno matek ka otemo lego wi kweth mag jo od bura mane pok oyudo muya mondo odonji. E piny oduogo bedo matek ne jalop Speaker Gladys Boss mane otieko chenro mag TWAK apoya. Mage timore bang' ng'ur mathoth osebedo e wi kaka nok mar jo od bura osemiyo chenro mag od bura mamalo kod mago mag Senate orem chwalo tijgi. Maling'ling' ofulo ni duol mar osara SRC ne ong'iso balang' mag jo od bura mag yudo kuom bedo e od bura kinde ka kinde. It is our privilege to get the payment or to have those allowances in place because it is part of as per the law. It is our allowance, so it should not be scrapped off by SRC. SRC to kunji ka jobunge wacho akia anto kase yie kodgi nikech ok ging'i gik moko properly. Tarik 19 dwe mar 9 higa ni Moses Wetangula ne owuok tung' mosuko jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa bang' rito mondo kwan jo od bura rom mar TWAK kaka chik dwaro. Jakoramoga jang mano eno kot miduongo e od bura kaendi mondo jo od bura chopi e kaka nyalo dhi nyime kod chenro mag od bura ma kaluwore kod katiba namba 121 mabiro dwaro ni jo od bura chop kwan mar 50 e kaka nyalo dhi nyime kod chenro mag od bura kabathe konchiel kod skar Senate to gibiro dwaro ni mondo gichop kwan mar 15 kaka nyalo dhi nyime kod chenro margi. Those who are saying that they should be whipped, it's a problem with the payment they are getting from SRC. I think somebody should just resign and maybe go and look for a job. SRC yande owito oko balang' mag silings 5,000 mag romo karomo manejo od bura yudo kendo keto gi osachgi e silings 710 kae kanyo riwo koda ka omenda mag ot madwe ka dwe ma en silings 150. Lakini kawuono an gi committees ariyo sama keto samoro timore kamano kata sama bunge be dhi nyime koro tiende ni kadiponi joma ng'eny MPs mang'eny nigi tabu bila mawachono to it means the quorum nyalo bedo affected. Committees to get full hours bedo dhi nyime kata wachogi mar jopiny to sekete mano be nyaka tim sekete maka okitimo migalo wi bunge kai ma intie kabisa to the employer biro punish employer en jomo no kelie bunge. Moko to seyo mana telo mantiere od bura
mar Senator kod mano mamalo. Everything rises and falls on leadership. Those are not my words, they are words of John C. Maxwell. Where much of the role of whipping comes in is when there is legislation, there's a specific bill and you want to marshal for the favor depending on how you want it to go. When there's something that has cropped up that needs quite a bigger attention, but it is a personal responsibility. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Kamane chal mar wach od bura, Mheshimiwa James Nyikal, ochal nade, kamane kama jod bura bende osechope. Iwacho ni ka onge omenda michwalo e kuonde chung od bura, onge twak monego dhi nyime e od bura kanyo. Ni nitiere od bura chieng' koso oyo, to inyalo kete yo machal nade. Nitiere ka luore gimo waneno, no, nitiere weche ariyo kanyo. Achiel en ng'anyo manyo jod bura ng'anyo orucha nikech pesa mar CDF pok ochul. Mar ariyo en wach mar ni ji tin ga od bura, miyo bura ok dhi nyime nikech quorum midwaro mondo ji obedgo ok chopi. Kwa chako gi mar CDF, higani mwadhigo ni nyaka nyo kadh budget pesa mar CDF pok obiro. Miyo sani ka jo buro dhi dala to sano se chopo kama nyithindo bende koro buro dhi skul, gima lich ahinya madhi chendo ema en wach basari. Nikech nyocha one wasechako nyiso nyithindo chon ni mondo ondik barupe kakelo kwayo, nikech ne wan gi ng'eyo ni ka chop sani onego bed ni pesa mar CDF osebiro kendo par basari ose ket tenge. Nikech basari no en gima duong' ahinya e pesa mar CDF, nikech king'iyo kwan mar CDF mogol onego kuom 25 ewi 100, kit 25 ewi 100 kod 35 ewi 100 manikete CDF. So ong'eny, miyo okonyo nyithindo mathoth. Nyithindo nyalo yude, jomoloyo joma dhi e secondary school, nyithindo modhi e form 1 obet od bura ka od bura, ng'ato nyalo keto nitie moko mimiyo scholarship minyamiye musomgo kokadho maber nyaka utieki kaka marwa Maseme. Wagwaro nyithindo moyudo mang'eny ma 350 kadhi wiye, koro wanyalo chudo negi chakre odonje form 1 konche gine form 1 nyaka utieki. To kendo yuto mar jonyuol ne tin, miyo mano kendo romo nyathi som mitimo mitieki. Koro modong' madhi e form 1, form 2, form 3 bende imiyogi matin, kindwano chiwo kinde 4,000 gi 1,000 kang'eny ahinya ta 10 ubete kaka nyathi chalo. Jogo madhi e college, nyithindo madhi e college bende wamiyo chi kinde 8,000 gi 20,000 madhi university. Koro en gima konyo ji mathoth. Koonge sani to koro wadhi e yweyo maduong' mogik mar higa ma wabiro duogo tieng' dwe mar 2 e chak dwe mar 2 e kwa duogo. To sani ema nyithindo bende biro donjo, moloyo joma donjo e form 1 bende dhi donjo. Gin gi geno nyocha ka ndala juma mokadho ne ji mang'eny mabiro mapenjo, jomoko pod ndiko ni wabiro timo nang'o. Koro emomiyo jood bura ni kare mar wacho ni ka pesa midhi kel maduong'ne dhi ne nyithindo madhi e skul pok obiro, nyaka nyocha wakadh budget, nyocha wakadh pesa mimiyo sirkal. Tiwacho ni pesa onge, to gik moko to waneno katimore. Ineno ka ji dhi e wuodhe mang'eny, ka ji nyiewo dhi Dubai, Kenya gin ji 50. Pesa motigo kanyo duong', kiny ka kiny ji nie wuodhni, kiny ka kiny ji nie wuodhni. Ineno ka pesa tiyo kuro. Kiwinjo pesa malal e lwet ji, jomotelo ni pesa makamolal e lwetgi, pesa makamolal e lwetgi, mano nyiso ni pesa nitie. Tende ni gima timore kumikete pesa magiseng'ado, king'iyo mang'eny thoth pesa mar sirkal dhi e yore machal ni konyo mana jogo matiyo kuonde magitiyego, to ok dhi ne jogo maloso piny. Onge gima duong' e piny maloso somo mar nyithindo kiwe ngima mar dhano gi wach mar arita kwe. Hapa ni somo maduong', miyo jood bura ni kare
kaka nyogi wacheno en nyogi timo gima kare. Mheshimiwa, nitie gini ma wanyalo wacho ka ni e thuolo ma oganda yudo mondo mi oyud sir mawuok mana e gucho omenda no mano mar CDF osebedo nade e thuolo gi kiwacho ni kata motelo ne kawuono omenda ni pok obedo kabiro osebedo ko survive nade mano e kar chung' bura mari kuom ranyisi? En otek nikech kar chung' od bura nitie pesa mabiro mirito go kar chung' od bura, nitie jomondiki matimo gigi, kata mna kidhi e od bura nitie ofise ariyo kanyo, nitie mar jaod bura miluongo ni constituency office, nitie mar CDF ma en gi komiti ne gi jakome, giduto pesa gipogi biro. Koro mar constituency ni ochandowa nikech jogo mondiki gi kata msara magichamo timre nadi onge. To kidhi e constituency office ni obende pesa onge, kata jomondiki go chendo inwango ni ji obet kata dweche ariyo kata dweche adek kapok giyudo msara. To kelonwa tich matek nikech samoro chuno ni in iwuon jaod bura idwaro pesa madong' jogi tigo mae ofuke, kata ka chieng' moro chalo gimiholo ofis, koro ofis nyalo duoko ni. To gima timre kamano kata jaod bura wegi ang'e ni nyogi luoro wacho ni kata gin bende chudo margi osebet ka chendo. Okapar ni kata sani kanyo chudi to mna ndalo ariyo mokadho gi e kanyo chul jaod bura kuom dwe moncho kadho ni to osebet ka kaleo kamano. Ang'eyo ni kata pesa mar wuoth, kidhi dala mtoka dhi ringo ni giduogo nitie kaka ichuloga. En pok ochule chiegni dweche adek. Ni kata jaod bura kadhi dala pesa moringo go kako ringe kor gweng', pesa moringo go gi mtoka no pod ok tim nadi ok chul. Miyo weche ok be od bura. Ni ng'eyo ni ne ging'ado ni ka ji nitie pesa moro michulo ka ji obet but kabet ka ji obet tichulo pesa no. Mago medo ji nyalo wacho ni tang'o momiyo ka ji obet to mani tich mondik gi tich akichulo gi. Ang'o miyo ng'wech moringo go kodhi go dala, mtoka motiyo go, petrol mokete, ang'o midwoko ne mano. Gigi duto kasa mikwano ma jo Salary Review Commissioner SRG kwano, ikwano gi tiriwo gi tema koriko ni mane msacha ng'o bunge makigolo moro tidwoko msacha wa bunge chien. Miyo an kaka nene mar CDF ni biro rumo to kapo ni ok giloko ka gik moko timore biro chopo kata kama wabunge biro giwegi gibiro ng'anyo ka gikoni ok chudo gi otimre nadi oleo. Tang'eni sani wich kuot ne nitie ke jo bunge gin joma dongo maka kori ng'anyo ni ok ochuli to ji biro penjo to piny machandore malichni in kata ka misachi oleo dweche ariyo dweche adek tichako go ne ji koko. Mano be nyo nitie iye kanyo to en dinyo ang'e ni ok otimre nadi ok owache nikech machendo maduong' en mar nyithindo. Nikech kidhi dala kichopo kinyi in kata gi ji 15 manie dhodi, kidhi ofis in kata gi ji 20 30 manie dhot penjo da mheshimiwa koro watimo nang'o, nyathina koro dhi. To ka pesa nitie to iloso komiti piyo piyo, kata sani komiti go waseloso rito mondo pesa duogi wanwang' nyithindo minyal chul. To sani bendo rach moloyo nikech chudo ma university cha bende ng'e ni ne nigi chandruok nikech jogi nowacho ni wang' ni chudo ne nyithindo nyathi ka nyathi pesa duto monego chul ibi kelne kore ka sirkal ng'ado machulo kore ki ng'ado ma wuon nyathi chulo. Kata gi sani pok ji onge maler ni nyithindo manie university manodhi e university jonyuol biro chulo ang'o. Nyocho kone gi nigi chul panel of 21 ni kore kibine gimibi medi mineno no pok owache. Mano be biro irwa ni kata mana joma dhi university. So wan gi joma dhi university, wan gi joma nyocha wamiyo scholarship mageno ni pesa ne mane gidhi chudo go jonyuol ok ne nyal ikore nikech ging'e ni an nyathina ne CDF omiyo scholarship koro ubro biro koro mano leo. Wan gi nyithindo madhi donje form 1 manyien. So wach somo kae gi CDF ni okethe moloyo to wach mar tich ma od bura maluwore gi jogo mondik kuro bende dhi marach. To kata mana jogo mondiki e CDF machano gik mwatiyo maluwo gik mitimo kata gik manyocha sechak timo e higa mokadho kata classrooms manigero projects manotim jogi ok nyal luwo nikech pesni gi
bende ema jogi wuothogo kadhi nono gimiluongo ni monitoring evaluation. So gik moko richo miyo nyo wan kare kaka jood bura mondo watim ng'anyo manyoro. E ng'anyo ma kamano kendo pek ma nitiere kaka kendo luoro ma jood bura bende nitiere godo nyakora Ramogi Jwang' en ni ka skunde yepo higa manyien tarik 8 dwe mar 1 mano Januari, jood bura onego bed ni chiwo sir mag omenda gi mano kokalo e kitini mano mara CDF. To bende ka gionge omenda keto gi kama chal nade. Mana achiel kuom gigo mantie kar kanyo, ma bende achiel kuom jood bura mawinjo kanyo kano loso jood bura manyando Jared Okelo wacho kanyo dweche 6 gi duto makoro bende osekalo ka sirkal pok obedo kacha e thuolo manyime mag chwalo omenda machalo kamagi. Wang'e maber ni achiel kuom weche gima CDF bende osebedo ka siro mashima gin mago mag somo. Chenro moko gin mage mapono nitiere kar chung' bura mari to CDF ni bende osebedo kacha ka chwale nikech nitiere kacha wacho ni rito police post mantiere alwora kacha, sikunde mamoko kama gintiere, chiwo sir mopogore opogore. Kodeko to moro sirkal oneni adieri omenda ni olewo to nitie jok madhi bedo kacha ka hinyore ka dipo ni ok oyude yo makare. Wawinjo kata Junguna Ndung'u kalero ni omenda onge kata michulo godo osara mano mag jotije sirkal. Mane kama Uganda nitie nyaka sani. Kopogore kata gi magi mag somo, weche magi ma pod nitiere kacha kar chung' bura mari ma CDF nyalo wacho ni deko mare nyalo bedo ka chiwo dok chien moro. King'iyo pesa mabiro e kar od bura mar CDF ipoge kama. 6 ewi meya dhi e wach mar rito administration, rito jogo mondiki kanyo, msache mag jomondiki, gik ma ginyalo timo, mano dhiye. 2 ewi meya dhi e wach mar luwo gik mitimo ka development mitimo ni be itimo gi maber, nyaka ji wuogi udhi ofis komiti nyaka wuogi dhi non, mano dhi kanyo. 2 kuom meya nokete wach mar sports ma itimo ga sport ma kineno inyalo neno ni kata sani ibo neno ni ute bura kuonde mang'eny oseketi nyithindo dhi timo sports. To sani gidhi timo sports to pesa pok otimo pok obiro. Koro kinaneno ka jomoko osechano molando, maybe wang' ne dwar pesa gi giwegi. Mano okane ka dhi timo mag weche mag tuge kar chung' kuonde chung' od bura. Weche mag environment kaka pidho yien e sikunde gi kuonde monego pidhie yien bende en 2 kuom meya. To nitie komiti matin ma bende pok ochako tich maber miluongo ni oversight, nikech king'iyo gini wach mar CDF ok en e bwo mjumbe kabisa, nikech komiti bunge en gimiluongo ni patron, to nitie komiti ne man gi jakome matim kata mbunge onge onego bed notimo ang'o odhi mbele. To nitie bura moro matin, duol matin ma kama mjumbe bete ka koro nyalo ng'iyo miluongo ni oversight, magi bet ji 4 kwanyo en 1 ewi meya kuom mano. Miyo magi duto koro mar dongruok ni en wach somo nitie, ng'enyne osedhi e gero classrooms, gero laboratories, prepare ma classroom. To nitie security bende nitiere, oseger kode police stations, moseger police posts, oseger gi magi, gero ne police ute magibete, mago bende osetim. Magi duto koro gichung'. So miyo ka gini ochung', pesa ni en pes sirkal ma jopiny neno ga nikech otiyo piyo. To kata king'iyo madhi e wach mar ng'iyo kako tiyo, to gima donje e dongruok en kende pesa matin ahinya moloyo tiyo e dongruok moloyo moko mag ofis gi. Nikech kikawo CDF duto ng'enyne nwang'o ni chiegni 2 3 ewi meya ema dhi e wach mar nono kaka tich tide, modong dhi e dongruok. Kiweyo michulo ji ofisegi, miyo en pesa mar 2 en pesa machiegni gi jopiny. Kata ka chuo moro mukre e skul, kata ka yamo waro skul, jokomiti biro to gidhi neno jakom, samoro gineno mbunge. Nyoro nyo yamo ogo ot piny, yamo nyo waro wi classroom, chuo omukore, gik makamago. Jo health no biro
onwango ni choche riche school koro gidwa loro school to jiromo to bang dalari adek kata juma to tich osechakore mag sirkal mamoko inyal kaw kata higa kapod inono gima notimore kaka dong losi miyo en gino ma jopiny neno kendo kutieke tineno kanyoro nyo wadwaro gini kawuono en tiere sigana mang'eny mar sirkal gi onge miyo en pesa ma koonge tang'e ni jopiny bende biro riwowa lwedo ni en kata ka giketho mokogo gichamo mokogo to ma onego giketie mondo gimoro nere ni timore uwi mang'eny ni wayudo ka pesa onge sirkal ni man koro higa achiel osiru bende onge sirkal me pinyni manyalo bet gi pesa moro agulu mitiyogo nyaka higa achiel midhi kawoga kawa manoyud ka onge sirkal ng'enyne ichoko pesa usuru michokono to kako sechoke tidhi ti kode miyo kata kane giyudo kama nochok mane otigo modong' ne tin to manyocha gichako choko nyaka nyocha gidonji koro higa achiel to ni kure to usuru to ni malo omeda gimoro amora omedi usuru to sama omedo usuru ni onego bed ni pesa ichoko mang'eny to mochokeno en kure entiere kar kanyo kama ne penjo maduong' mapod upenjo kar kae nitiere gino manya bedo ni en dok chien mag jod bura kose nang'o matimore nitiere kanyo dwe mar ariyo kanyo mana higa mantiere mar 2020 kod adek ni jod bura kane untiere kacha e od bura kendo nutwak ang'eni ang'iler mamoko nikech kuom atamalo 100 milero nyoko Ramogi jwang' sani chopo mana atamalo 13 mano uting'o weche go mago mag chulo sara mag chwalo dongruoge weche mag tuke mag rito alwora kod mago bende mag timo oversight atamalo 10 kod adek atamalo mamoko mag weche gi mag CDF gidhi kanye isilero kata weche mag bazari to gikawo kata malo marom ng'ar nyalo wacho ni oyo CDF koro kodonjo duto intere ga mane bazari to koro orom ga nade mano ka ntiere wiye kanyo to gima ne jata tije kata CEO mano mara NGCDF board Yusuf Mbuno gino mano kono jod bura ni kuom bilion 44 omena monego bed ni chwalo mag weche gi mag CDF bilion 10 kende madhi bedi ka igolo mama bende achiel kuom gigo makelo liet kuom jod bura ang'o mamiyo ok gole duto kosi gole ga mana nus kama isebedo od bura sani terms minyalo kanyo moyo ariyo kama igintie kar kanyo ma osebedo ka itayo machal nade gino bendo bet ochando waga nikech samoro nitie leo kaka no osewachi ni bilion 44 onego gole to moko ok chopi mi nyalo nwang'o ni samoro wanyalo chopo ni higa luoro to pesa manonego bi e od bura constituency poko biro samoro miwa tich matek koro wadhi pango laini kwadhi e jatelo mar pesa mar CDF wanambuno miwacho to ng'ama ber nikech kudhi to nyiso wadiera gima timore to ka pesa biro to iyudo miyo chuno ni jo od bura nyaka tanga ahinya seche ma pesa biro mondo ringi dhi bet kudo mondo mari be mondo nwang' en gimonego ka bed ni jo od bura dhi mondo law ni pesa ma kama pododong pesa ma kama pododong ang'eyo wach nikech walawe maseme nyocha walaw mane wayude maiga mokadho te to mano bende chendo moko ng'e gimomiyo gimoseyieruoke moseketi e kwan mar pesa mar budget ok onego bed ni pod ichak ilawe mano bende nitie atamalo 100 atamalo 13 kende mesilero wacho ni basari oyienwa kinda atamalo 25 kod atamalo 35 mondo dhi odonje ang'o e weche mag basari ma luore apani seme mokadho ncha ochiketi chigni milion 27 mano waketo mane wach mar basari kende to kitimo mago duto migolo atamalo nyaka 25 medhi basari ni ibro dong atamalo kind 40 to kod atamalo 50 mamano ema dhi e yore mag dongruok moloyo maluore gi wach mar somo to gi wach mar rita kwe dongruok ni tiende nang'o nikech nyalo wacho ni oyo CDF no biro olosno ndara ng'ato wacho ka entiere gwenge maseme owach kata chiro mantiere rata kacha ni mondo michiro ni bende olose apaya mochomo chiro kata mano mochomo Kombewa mano ba sikul kacho mano mar KMTC kama gintiere cha owach ni olosne gigi moro kanyo manya bedo kar ka manya bedo ka jopuonjre tiyogo kata jodak makacha tiyo kata chiro ma Kombewa kanja en dongruok mane CDF
gino luore gi koko misewinjo mang'eny ni tich ma sirkal tiyo sani opog nyadiriyo. Nitie sirkal mamalo, nitie sirkal ma county. Kane CDF ochakore kwa donjo higa mar 13 madonje od bura mokwongo, CDF ne nyatimo gik moko te, no nyatimo chiegni gimoro amora. Weche mag thieth ne nitie, weche kata mag pi ne nitiere, weche mag agriculture ne nitiere, kata weche mag lupo ne tugo jolupo, weche mag somo, weche mag arita kwe, kata weche mag yore ni nyalo golo pesa midhi ketie yo. To mano ka koro ne apaniga 2015-17 kanyo ne koko bete ni nitie gigo mano osepogi mar sirkal mamalo gi sirkal mapiny mar county. Ma wach mar pi, wach mar agriculture, wach mar thieth, mago nogol koro. Wach mar chirni kake wachono, pesa mar CDF ok tiye. Gima nodong' maduong' ne en wach mar somo to gi wach mar security. Ndara to nitie pesa ne bende mopogore mar kera, ma en ok en wach mar CDF ni. En oa ka jomochung' ne ndara, Ministry mar Roads and Transport emowuoke. To en nodonje wach mar constituency nikech bura mar kerano, ot mar kerano, pudi mjumbe jachung' mar od bura e patron mare. Koro gisani gigo malong'o minyalo timo gi wach mar pes CDF en wach mar gimoro amora madhi wach mar somo, kata obed somo e primary school, kata obed somo ECD mar nursery to kendo onge mano mar county, kata obed mar primary school, kata obed mar secondary school, kata obed mar university, kata obed mar colleges machalo technical colleges, machalo teacher training colleges, machalo medical training colleges. Magi duto pesa gidhie. Kaka wan seme osekonyowa, wasegero medical training center ma gedone ogere gi pes CDF lilo maonge pesa mwaka Ministry of Health mobire. Wasetimo Technical Training Institute TTI ma en to noriwore gi sirkal mamalo nogolo $1,60,000, wan wagolo kechop sani koro $20,000,000 mosegero TTI no mochopo. Nyocha wagero gi pesa kapod ka mari education obete kata chiel, wagero TTC morumo masani nyithindo nitiere. Mabe nye wayudo nyithindo mang'eny 240 makoro dwa hingo udi mocho wasegero. Kinda arito pesa ni ahinya nikech adwa kawo pesa mang'eny mondo keti TTC teacher training college ni mondo nyithindo yud udi mag somo, nyithindo yud udi mag dak. Kamano. Kuonde mag polise wasegero police posts. Ti wasegedo Reru, wasegedo seme mamalo, wasegede, sani nitie mwagero kamilongo ni Kolenyo mawane gi chandruok maduong' ahinya e wach mar arita kwe. Nyocha wasenyiewo lono mageno ni kadwe pukurumo ibigere police, ibigere mag police. Sani wageno ni wadwaro kote iseme, koro wabro golo pesa moro, nitie ot mwaseng'iyo monego los timo renovation mondo wabed gi kot seme. So magi duto gin gik ma wach ma CDF donje. Sari oseromo dano wakaw yweyo, to koduogo bang' yweyo jopiny kalure gi ote magioro kar kae mabeda wayudo thuolo mar yudo bang' kosekaw yweyo. Mashimo koduogo lena nyakworo moge jwang' iwacho ni weche mag bazari gintiere kar ka gibiro kalure kod CDF. Bende ipogo kaluore kod nyalo mag jogo makwayo kwayo makamage mag yudo omenda mar siro somo mag CDF. Koso ntiere tugo ma itugo manya miyo jok moko ok yude kaluore kod nyalo margi. Nitie jogo madwaro
to kyudi nikech jok moko mantiere komiti makoro mako kacha man gi jogi maging'eyo koso giwacho ni gin wede mheshimiwa mayude ke ang waduo kanyo Joseme duto wedena Joseme duto wedena wantie kaja kwa Ramogi joga waduo kamono mipenyo no oduoke achiel kachiel ote ma umedo oro orgi uru SMS line wan naria deka uchelo nono ikono wapachi korene ko twak mantie go kawuono jod bura ng'anyo kwa Ramogi jwange weche gi mag CDF gidwaro omenda ni mondo bikacha mondo migikonyi to bende neno ga ber mar CDF kochopo kanyo iwuok e kaunti ma Kisumu Mabei Siaya Migori koso nitie kaunti ma Kisii kata Nairobi karka bende isewinjo ber mar CDF to ka gilewo kama bende in gi paro moro ni gima ging'anyo ne en adieri mar wach ni CDF koso gimanyango ote mari orno SMS line wan naria dek auchiel nono waduogo bang' ka uywe masani. David, this is your check of 100,000 shillings. Eh? Nimefurahi sana. Hiyo cheki ni yangu. Unazambia nini watu wa nyumbani juu ya story? Ninawaambia wajipange na view sasa ni ya ukweli. Kuna zawadi nyingine hapa tena. Unaona vile inakaa fiti? Hata nitakwambia leo taksi ya kunibebea mzigo mpaka nyumbani. Nimeshukuru sana, ndaendelea kujipanga na waendelea kujipanga wakiwa wote huko nyumbani, Ore Kwele, Lukurto, wote wajipange. Wajipange. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for all. Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machandruok ma in dhi bedo go ngimani. And please use your brain. Ngeni jogi okinjo class wakata matin. They don't have class. An gima nyalo timo en mana puoyo ahinya. To un koru nyalo chako chana arus mar Rana gi Jini. Mana kamano. What? Milion ariyo? Los mos. Mae wach ma wan wawacho ji ariyo kende. Sarap onge kae sani. En odhi kwayo jatelo Sandhu ng'uono. Mana nikech in kawuono. Wado koro dhi kwayo ng'uono ni dichuo wadgi malich ahinya. Iwinja maber? Nyakora Ramogi jwang waseduogo ntiere kar kae ote thoth ahinya ka kinde mwaka oyweyo ote medo donjo SMS magwa maga Ramogi TV ukinyi makawuono sani wayuda ne ote mantie kar kanyo ote madonjo kacha e mbui mar Facebook X kod mano mar YouTube anga kanyo kod ote mashima manga inyalo ndiko ang'indika waduogo wasomgi e kinde mango ntiere kae thuolo otielo mar ariyo. Zako Nyango jaseme ma no ka jegwenge maka Julu wacho ni pej na jaod bura nani sama MPs wetene pogo barupe mag employment in funerals. Mano miye to pogo kan. Hai.
Mano ote mokwongo. Phoebe Olielo wacho ka ni Ramogi TV ler. Aneno makare, ani nyathi Olielo kana Ngomongo, wacho ni Cleophas Wood Kisumu. An kaka nene wabunge omako wach mar CDF motegno ndi. To ngima tek kodwa to giling' thi. Awuoro wachno. An nyar Kisumu kanyawegi Obambo kanyo oriti. Kikidhi mabor ida duoki kori kete manaka. Mheshimiwa ni kango duok penjo no ka. Wadhi ote machielo mar Frederick Omondi wacho ni sani to awinjo ni gidwaro ng'anyo. To nyaka ngima chak bedo matek ne japiny dak gisedhi e ndara elo japiny. Mano ote mar Frederick Omondi. Boniface Adoyo wacho ni dongi wuoro koro. Gin wacho ni gini na wacho ga chon. To gidwoka mararacha. Anwe anegi kaka koro gi ng'anyo. Haya. Ero kamano Boniface. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni jatend piny omiyo pek gik ma ok ochuno, omiyo pek gik ma ok ochuno, weche somo chal ni wiye osewil go, to somo emomiyo ochopo kama ochopeno. Nitiere nyithindo maka ok CDF to somo nyalo rumo. Thoth jonyuol yuto gi ni piny, uchumi bende obembogi. Ng'anyo to ber ndi, lakini penjo en ni bende gineno ka odhi nyago lemo. Koso en mana koko mar wabunge mapile. Mogik, wacho ni gima nyio mano makare maginyalo address go weche mag CDF, ok drama. Awinjo twak kano moja. Mano Ruth Nyathi Ochieng. Peter Kobala wacho ni mag jok moko dak gi ng'anye. Sama gidwa pesgi to onge jo UDA kata jo ODM girewore te. Jo Jambasa Oloch mosna jatelo kanyo ma Ambasa Kochez ka Nairobi Isili. Ukelo twak maber. CDF be adieri be ntiere adieri asetemo manye to kayudi kosi chiwe kuom ng'eruok. Ote machielo mano mar Jackie Nyarmodi. Oro ote marabora wang'inje e kidienje moko. Owacho ni bende sirkal ni en serious. Owacho ni ka wach maka mae nyalo wuok kuom jotelo. Owacho kanyo ni mago weche motenore kod mago mano wacho mara Njuguna Ndung'u. Owacho ni do they even care how students and comrades depend on that little NGCDF money? Owacho ni do they even care about developments in the constituency level? Odhi nyime kowacho ni nyoro awinjo kaka Gachagua bende bayo dhoge kowuoyo very carelessly ni jopuonj motamore dok e harsh environment ni dhi riembe tich. Yani Kenya ni shamba la wanyama. Mangane noga view sasa. Owacho kanyo ni whereby other animals are important than others. Cleophas sana all gi Kenya ni. Tangi dhi kanye ka kore ma wantie. Odero Felix Wood Obondi ote mogiko wacho kar kanyo ni aneno malera achiel ka achiel kan Karungu Nyamanga Obondi School. Owacho ni TWAK ang'o momiyo wabunge kogik CDF to gimako matek kendo ging'anyo. To ka nyocha ogik budget mabende ne rach kendo pod rach ne japiny nyaka sani to ne giyie kendo ne gigoyo yes. Why? Kenya still in trouble. Ote mantie kar kanyo. Ote ma SMS ntie kar ka wacho ni Anoluoch Jakandege. Owacho ka ni Nyikal Wieler imiyo confidence mara kuom wabunge omedore. Machielo bende odhi nyime mano pod Oluoch Jakandege. Machielo wacho ni Cleo Anseme wacho ni Anseme ka piny na laktar ni ndara manamba kopiyo nyaka bodi okwamo wacho ni okwamo Tanza nitiere e Ikajulu koker nang'o. Gini mano nitiere ma inyalo winjo ote machalo kamano kalure gi od bura maseme. Owacho ni ote machielo wacho ka ni CDF to ber to kata kamano ichiwe podi gi akwede mathoth. An Jamagoya achak gi mago.
ote ma asedo kar kanyo githoth ka kuom jowinjowa mana minyalo chako godo kwa chako gi kama ne wawecha dibed nitiere akwede to bende wanene kuom ote mantiere kar ka kato bang'e ang'o winjane mag joneno. Okay, kakipogi nitiere mjumbe en patron. Nitie komiti ma CDF. Komiti ma CDF gima jumbe nyaka ng'e ni koro komiti ma CDF no nyaka chaket komiti mo matin mapogo pesa. Mama seme wan gi komiti mapoge man gi jakome. Koro komiti no bet ji duto ndiko kwayo. Ai kagise ndiko kwayo no nyaka assistant chief kata chief kete lwete ka en mo e school be kete lwete ni gino dhi e school. Ai gigo koter to jo komiti go rango. Komiti wago gin jomo ng'eyo gol gi mopogre gwenge ka gwenge. Koro gibet gi ng'eyo ni dwaro jogi chalo nadi, gima chief ondiko no be chalo nadi, gima school kwayo no be chalo nadi. Koro magi mitiyo go mondo poge. Man wang'eyo itemo mondo poge maber kaka nyalore maonge wach moro ni ng'eruok nitiere. Samoro nitiere maka ng'ato dhi maracha, jomoko dhi maracha ahinya tinya miye mang'eny matin nikech samoro inya chiwo matin to nyathino ok bitimang'o, ok bidhi e skul. Marwa kosetimega ti wapoge e pap, iluongo ji e bura, jok manyocha ndiko te manyalo biro gi sikunde modhiye, tai iwacho ni skul makama yudo makama, to list no iketo iguro malo oko kama ma ji nene makidhi ndalo mwapoko to wall maduong' opong'. Ma aneno ni wapoge maber kaka nyalore. To bende ng'e ni piny ka onge gima dipogi maonge ywak mobete nikech kada en gimoromo ji te makori ng'ado ng'ato ka ng'ato yudo to ni kare. Nitiere jo bura moko, jomoko MPs moko mosetemo ni ji te mokwayo yudo, moko ni nyisa ni samoro yudo kata 1,000, 2,000 kata yudo ma 500 tek ni ji te oyudo. Watu nwaneno ni onge tiende poge mathin kamano ma nyathi yudo kata 1,000. Ka gisedhi skul gichako giduogo dala te, ketie gimoro ma nyithindo kodhi skul to bet e skul. Kitimo kamano jomoko wang' nodong'. Penjo mantie ka en mar akwede bende nitie ka kinde ma ichiwe? Onge, an kaka ng'eye akwede onge. To kabedi komiti miyo ok dong' awach na akwede onge. Wanyisi Cleophas thurwa ka Kenya ka kata joma wacho ge makori mini mondo pogi ang' ni winj ni ywak akwede timre nadi nitiere. Miyo ywak man nitie akwede anokane ka akwede nitie. Jose biro ira kawacho ni gini no ayude kama kata no mara nyathina ni noromo mondo nwang' scholarship to koyudo to moko dong'. To kino no mos tinwang' timre maber. Achiel marach nyalo bedo osebete moko mwanono mwaloso. To ng'enyne tipogi maonge akwede. Ng'ato mowacho kanyo ni pok oyudo nyaka nene. To gimomiyo mana ng'adoga nikech nitie higa moro pan higa ni 2 makoro sekadho sani ma ji duto te manokwayo noyudo. Koro ka ng'ato wacho iseme ni an asebet ga kakwayo nyaka nene to pok nayudo, tapenjo ni mahiga ni to ne en kanye. Jomoko be wanwang'o maleo kosechopo to kor obiro ka formal seleo nosetimang'o nosepogi matindo chuno samoro wakoni we pesa mathin ma nyathi moro ma olewo nikech nyano nyathi moro ni kata mana gi damare moro moti ma kata wach form kaka ifilo bendo timre nadi okia. Koro usepoko muserumo to nyathini koro ng'ato samoro ng'ato none mabiro kode ni mheshimiwa nyathini en nyathi dalwaka to gini upogo pesa okoyudo kata ndiko nyocho gitimang'o ogindiko to ne kako chalo. Mano koro chuni ni mondi dogi ini gimoro modong' matin mondo mi nyathino. Jogi nyalo bedo mathoth. Ang'e nang'i doge penjo ma pod openj kar kamano miang'i duoki. To kata kapok idok kar kanyo, kaka jaod bura gi od bura mari, bende iseparo kata mar bedo kod resource center moro manyalo bedo kar kacha kar chung' od bura mari, manyalo bedo ni iketo jok manigi lony manyalo konyo ji machalo kamago. Aneno ka applications ma kamagi kitimo gi Huduma Centers mantiere bombe. Koro kiyud ni seme kama intiere kacha ka mondo ng'ato chop Kisumu
town mondo mi okonye weche mag filo gigi nyabedo matek. Bende en paro mantiere kacha ni yude kata ng'ato jomoke apisi to jok mantie kar chungo bunda mari ong'e ni CDF ni kowuok forma kama ntiere kama wadho wakawe wajase yo makama ka kia to nitie jok manyalo taya yo mar jase. Mokwongo ilande. Samoro walande gi nyaka radio nyaka Ramogi ukanisa ni form osebet mondo obi. Walande buchi chief, buchi assistant chief ilande. E ofisa committee mwawacho ni mar CDF mar basari. Ok tije en norito ni ka form osebiro eka koro gibet piny. Gin jogo ma nyalo konyo jogo mobiro. Jomoko biro ni adwaro basari. Koro inyise ni odhi oyud kanye. To bende gigi nitie cybercaf bende idhi inyalo gawo form no migole cybercaf midhi chul. Ok ochuno ni nyaka bi. To ofiswa kanyo nitie joma kobiro manyalo nyisi ma ok ofilre maber ma onego fil kama nikech en ok dhi ne Kisumo en film na seme kae. Iwacho gimoro maduong' ma anyalo duoko kata ok oluwore gi ma wach mar resource center no to apare in fact en sirkal kae nti ministry mar youth actually onego chiet ga resource center e kuonde ka kuonde kata wan wageno wadwaro lo mondo ne kadong wayud resource center manyalo gimanyocha golonwa gino maler ahinya en kanyo chitimo kane jitimo kwayo mar pes jo university nikech en ne idwano time nyaka Kisumo nyaka Huduma Center emano wanwango ni dwarore miyo kata ofiswa masani nitie kama waketo wanyalo keto resource center matin to chunya maduong' ta dwaro waket maduong' e yore mang'eny. Yore mag tiyo gi pesa sirkal bende en lony moro kanyo ma ka ji onge go to mwandu ma sirkal bira madhi wa kuonde moko yude to kuonde moko kinwang'e ka jowuok ong'eyo. So mani wach maber. Koro wach moro ni pogo barupe e funeral sama wajumbe moko pogo ote mar zako nyako. Koro en notimore wach mar ndiko jopuonj. Jok mane opoke funeral gi ng'eny gi ne wajumbe mag Kenya Kwanza. Ma nyocha wanono gino ananono mwadhi nyaka ka Teachers Service Commission kod giwacho adier kod ok giwacho adier ok wang'eyo. To ne gikoni gik manunene e lietego wan joma nobiro ne wang'e kako biro mag lietego ok wang'eyo. To gima ng'eyo ni sirkal ma wan go en sirkal ma mibadhi ng'enye miyo nyalo bet ni jomoko ni sonegi. To onge ni wajumbe duto nonwang' ne gin mana achiel ariyo mano apani be na ng'ata achiel kata ji ariyo mano timo gino to kan wanone to ne gikwer jogo ji nyalo dhi temo joma nyalo mondo dhi ane ka TSC ka gidhi yudo pogruok gi gimiwacho nwano to kata kano time nen mar onge tije mang'eny nitie weche mang'eny miwacho ni kia kindiko polis tibi mi wajumbe gimoro kama kindiko jo tibi mi onge gimoro mawacho ni wajumbe kindiko en mani wajumbe dwaro ne jogi ma inyalo koni samindiko polis ni moloyo jogo maluwore kata gi komiti ma intie inyalo kwayo kata chon mane pok wabet wajumbe nitie ji mang'eny mikwayo negi ni undiko konynwa uru nyathi ma kama ikwayo mana kaka ng'ata dong timang'o kwa to wach kaka ma jolweny sani gi mar polis to tek kabisa nikech ing'e ni mibadhi ng'enye. So ang ni yudi ni pesa moko ni wajumbe in mari kama mano onge en ji nyalo kwecho inyalo yudo kata se minyalo ng'ata achiel ariyo mwanyalo koni ng'ane to nwasekonyo to onge barupe moro migolo ni mag wajumbe makoridhi timnegi mago mana siasa ong'eny ndalo ma ji nie siasa kawano ote machielo giwacho ni wach mar CDF to koro wagome nikech mano to koro ka koro maru koro go to kangi matek tuling thi wachag ngima tek mandamano ng'anyo maduong' manwadhigo mogik mane piny ngima ma ji othoe molo thoth jothurwa nothoe gima duong' mane nie dho ji moloyo donge ne wach ngima matek maniluonge ni ng'anyo mar sufuria mane ji rwako nyaka wajumbe rwako nyaka makata wuon ne wago sufuria e ndara Kisumo nyaka Nairobi ka ma bang' gikone eka wach mar loso mane loso ni obete so en gima waseng'anyone
Gimang'en ni koro nyalo wach no pogre manyalo yiego ni koro sani to joyierete nyoka jo Kenya Kwanza nyaka jo Azimio. Mano taneno ni ber nikech ma to pogo jite. Jo Azimio madongo wachin to ang'o momiyo samoro gimoro momako piny to koro kudonje to ma to koro nikech wach mar budget manigoyo osuru. Donge ne lweny makata bungo bete mwadagi mochopo kama korigoyo ng'ato ka ng'ato dhi chung e nyime to wacho ni an wacho osuru ni ayie kata dagi. Koso ji no koneno. Ma actually ma kete kidware wajumbe te tiriwo gi ariwa to ka joka ng'eny jo Kenya Kwanza ng'eny to kata ne watimo kamano pod jogi nowuok mang'eny nikech en gima od bura ka od bura inyal penja od bura inigo chokanye nikech ne jo Kenya duto ne onene e wach ngima matek malure gi wach osuru ni miyo ji nyaka par ni kik wich wil lweny mosegore kendo gima chendo Kenya ka e od bura en ni ng'eny usiwinjo ka jakom Raila Odinga wacho ni sirkand ni omako od bura mafwanda joma nokoso ne piny Kenya ka gin jok mane ni Azimio manonyiew joma ne ke chama mar umacha to gi joma matin modogo ringo dok kocha miyo koro joka ng'eny kata watimo ang'o to pod gini dhi kadhe nikech bunge ikadhe gik moko gi kura ka gisego mang'eny to idhi kadhi to winjo ka sama abiro kata winjo kuwacho ni sani jo od bura jibet matin e od bura ma samoro bura ok dhi mbele na winjo ka wawacho ni nyalo bet nikech chudo michudo jo od bura e bet ma gibet go miluongo na allowance no goal emomiyo ji ok dhi mano bende nitiere to an gima duong' maneno ma ok nang'eyo ga manyocha ka nwang'o ni kara ka un gi od bura ma jokon achiel ma jo sirkal ng'eny ahinya moingo koni gimiluongo ni super majority orach gi piny gimomiyo orach gi piny kama jo mang'eny kamolo ka gin jo sirkal gin samoro gimoro ng'ado state house ki gimoro nitie mapek midwa ni piny mondo jo od bura yal tiluongo gi kuro ting'ado gi kuro ni gini dhi kadhe kama koro kata ka ji ubire od bura ka ji losa be samoro giwacho ni mondo go kura ketwa go kura iloso mang'eny wadwa go kura kech gina giseyie miyo gimotimore adwa ni winj gini maler nikech poka winjo ka ji wache poka winjo ng'ama wache malong'o e Kenya mangima jakome ma winjo ka wache ni od bura omak mafwanda jokocho ng'eyo ni gidhi kadho gino nikech ging'eny wan bende wang'eyo ni wabiro go koko makata tek nadi to wang' wago koko to pod gidhi timo gidhi kale nitie nyawo moro ma gino kelo madwa ni mondo inone maber kabisa joko ng'eyo ni kata ng'o to wadhi kadho koni be ji ng'eyo ni kata watimo ng'o tidhi yombwa chunji ol gidhi e od bura ma joka kata okadhi donge wang' wana kadhi kochopo sakura donge bi luongwa to wakadho kata wang' adhi koro wang' natim ang'o gidhi kadho gino ji ok nene maber to en monego bura nikech da ji duto nyalo chung' mang'i ni gini to ber gi piny kaka ne gichung' e wach CDF to nyalo konyo ibiro nwang'o ni samoro ka nitie gimoro mapek midwa kadhi jo od bura ng'eny ji bende manie cafeteria gin ne bathe kanyo gin mabor iwacho tiwinjo ka jo Kenya Kwanza wacho ni koro mondo go kura put the question koro mondo go kura to ji ane oko kucho ji bende tin samidwa go kura nyaka namba moro bedie tigo lang tineno ka jo Kenya Kwanza biro dichiel to pong'o ot gikia kata gimiti mang'o miwacho kikoni koro idwa go kura to whip gimiluongo no soro biro gi kalatas mondikie no kata yes kaluwore gi gima gidwaro to ka ji sebet to ting'o kalatas kama tigo ko wacho ni no kata kalatas no wacho no to jo Kenya Kwanza duto wacho nang'o no ka kalatas no wacho yes jo Kenya Kwanza duto wacho nang'o yes chieng' moro ing'i ka nitie gima duong' matimore ere kaka nyalo bet ni jogo ma jo od bura michulo pesa ok obet piny owacho ok owinjo gimiwacho to ka chopo sago kura to ng'ato keto negi kalatas
Jose kata penjo ni Nyikal ma wago e bura cha ma wago e kura cha ipenjo tiago kura nikech mane penjo maduong' mantie karka be pod gipenjo karka ni ka mane tij od bura maduong' mantiere karka weche mag loso chike gik mathoth mantie karka jaod bura koro nitie od bura ka iwacho ni pek mar ngima gigi kala nikech kwan mamalo mantiere mag jogo mathoth e od bura to moko bende rem nikech iwacho ni jogo manyalo sire nyalo bedo ni ok ochopo e kwan madwarore e kinde ma gigi timore to jod bura nitiere karka en rem mag jod bura to japiny koro ket ger ni kuom ng'a an ayuak ni karaka ber to dwadwar chik moro manyiso ni kata teknadi to okonego bed ni ng'eny ji romo kama to bende dwaro ni ka in jatelo molo ka in president ti bed president man gi ber mar pinyi chunyi ma ok ichun jogi manie od bura mondo kadh gimoro amora tekni dware koda gin wachne ada wacho ni adier sani ni gigo mikadho maricho gin gigo ma president dwaro to kosebet no dwaro gi tiluongo jo Kenya kwanza e gimiluongo ni parliamentary group to gikadhe kuro kibire bunge tigoye tik mane gima nego bunge samoro ji wacho ni chulogi kod ichulogi anakia lakini gima ng'eyo ni gia kucho bende bura koro ok dhi mbele mano gima piny onego emeseneno ka jakom Raila ywake en pok awinjo ka jopiny wache an asebet e bunge kinyalo ng'iyo masego koko ni samoro wawe wach party wang'i ni ere gino maber gi Kenya nikech ka koro sani nyo gikelo gimoro miwacho go ni mondo ng'iya ne wacho suche kaka dhi tema nyo wapenjo gi ni to kane wago kura ndalo cha to nuling ni berberie sani ka koro suro dhi malo gik moko richo nengo ni piny koda pinjeu koda pinje Lang'o koda pinje Kuyu koda pinje Kure joma nogo kura gichalore mar ariyo nitie gimoro e piny ka mathoth ji ok ong'eyo akia koda ji ong'eye to ji ok dew nadiera ni giteko molo gik moko te e piny nitie teko nyadiriyo e piny ka nitie teko mar Nyasaye maluwore gadiera en teko mamiyo koth chwe to cham dongo to dakta be ka thiedhi to thiedhi mana kaka Nyasaye noloso dendi ok onyal kele rieko manyien teko no en adiera ma piny dongogo nitie teko mar dhano ma en teko mar siasa ma ka ji osewre wan ji ma kama to koro gino watimo kutime nikech teko mar dhano nikech ung'eny to adiera mar Nyasaye uweyo ok bitimore kata ji milion adi go kura ni dhako mondo nyuol bang' dweche 2 konyuol nyathino gi dweche 2 to ubo timne nade ubro tho kata go kura to wang' nogo kura mana ni obedi dweche 9 kaka mondo nyuole to samoro wago kura wang'ado go adiera kata mar Nyasaye osuru makoro dhi mbalo manego jini kakimedo osuru kadhi malo chopo kama ji koro ok nyal joma nyalo goye koro onge miyo pesa midwano bi mang'eny cha be koro dok ang'o piny mano adiera ma Nyasaye ma joma osome iluongo ni economist to ka koro economist nyiso sirkal ni gini kose inyochi winjo ka ndi bende ywak ni nitie kama kosuru osechope to koro biro hinyo ji nikech joma biro golo pesa mang'eny mondo unwang' pesa mang'eny no onge chopo Kenya ka sama kidwa ni mondo sirkal oyud pesa to mondo duok osuru chien mondo joma nyalo go osuru bed mang'eny mondo chok pesa mang'eny gin adiera ma Nyasaye adiera mar kaka piny nochwe gidwa weyo giparo ni wach mar dhano ng'eny mar dhano kata kinyiewe gi pesa mogo kura ni to ka koro idwa go kura ni mondo ket petrol e mtoka mondo mtoka ringi to pi bendo ket ni mondo ket mondo mtoka ringi tinyiewo ji mang'eny mogo kura ni pi ma mondo keti kiketo pi mtoka wang' mtoka no ringi to donge yombo to giyombo gi kura awacho gino motegno nikech en gino kendo asewache kode bunge mondo jowabe mondo ng'e nitie gima koro nyak ng'i gadiera gima koro riwo wasani mar CDF ni tende ni en adiera nyithindo dwa dhi sikul e Januari pesa onge sani piny rach molo kata kaka nyocha chon to sani monego bed ni CDF ayudore maber mondo wadhi wares gang'o nyithindo ok ne ka koro chuno nyaka jo Kenya kwanza bendo timo ubire kata osuru bendo nego gine kama mondo oduok nengo osuru piny oduok nengo mafuta piny mafuta
giwacho ni nengo mafuta dhi malo e pinje ma oko kumigole. To mafuta kikawo lita achiel mar mafuta siling 80 en osuru. E levi manyocha iwinjo kiwache bura cha ni levi moko mondo goli wi osuru. 80 mar osuru ni wanyalo ng'ade. VAT makoro keti bende wi osuru kani 16 wanyalo ng'ade modoga boro. Mondo watim gigi mondo nengo gigi ni itimo gigi ni dwa kelgo dongruok ni dwa gergo udi tidwa gergo udi to joma dwaro ke udi gi to kech timo nadi nego aya adani mak pano ikany mar kanga duogo adani mondo maduogo ka wach mogik mana kama tiyo wach mandara ma morim Tanzam cha en adwa duoke en ndara ma en itime gi jo county tangi ni jo county kamoro pesa manyocho kel poko chopo hapa ni umiorem to mano gipacha kaka neno kaka ng'e kaka sirkal tiyo to maber ng'ama nyalo duoke kwa penjo MCA makanyo kata jo county ginyalo duoke tangi ni jo county nyocha gere kendo gisetimo tich maber to kaka sani winjo ywak nitie ni gin be kamoro pesa poko biro ni koro kaka gisud gi mano onge aya nitiere ote mamoko mapuntie kar kangi medi gi mano bende kangi chiwo wach mari mogik. Mary Owino wacho kanyo ni mano ma area MP daktari amor kina luo chenro Lawrence Ogutu wacho ni Ruto nyima wao CDF kabisa ndio watajua kazi iliyowapeleka bunge sio kupitisha tumbo zao. Mano ote ma Lawrence Ogutu. Eric Ochieng wacho kama Cleo wabunge owek pimo wiwa sani gi ng'anyo wacho ni sama koro kasa mane gikadhonwa bill marach chande to ne gimor kane giloso eyegi wacho ni wanyimwe kabisa. Machielo nitie kar kae mawuok kuom Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni CDF funds wacho ni ema itiyo ne godo MPs valuations wacho ni koro nyaka gi fight hard for it regardless of their political affiliations. Otherwise MPs moko to setimo totally nothing kod CDF en gima rach ni pesa dok e treasury nikech MP okoso plan to sechego yore richo e gwenge. Owacho kanyo ni ero Mheshimiwa Kaluma mano pako mbunge mare emonego beni koro bende yudo CDF properly. Jiteo yude nyithindo nego som kuonde duto. Injinia Lazaro Kanyambok makari bangi jamaguje. Fred Okumu wacho ni mar bara school Kisumu West amor kod jatelo Nyikal apenje niya ang'o mokelo leo mar osara mago mag jod bura. Nyakwar Karmanga bende wacho kanyo ni deni ginyalo riwore kamoro achiel kamano ka giriwore sani wacho ni sama weche tek gi jo Kenya de sani Kenya ok chal kama Kenya nitiere sani. Mago moko kuom ote modonjo kar kae mheshimiwa madani mondo iriwgi kanyo achiel koda weche mamoko mantiere godo mogik mar mondo mi watieka network okinyi makawuono. Ote thoth to ng'eni e thuolo mar dakika 2 ang' wayud thuolo matieko. Ng'eny gi aneno joma wacho ni mondo utuon gi kabisa ang'o miyo mato koro giyiere kada ginya yiere duto riwruok maru gi pogruok maru bende od bura gilos. Ing'eni en achiel ma wacho cha ni jomoko ling ni kakoro kata un jo Kenya kwanza ni ung'eny ugo kura ni gima rach hinyruok biro to biro ne ji duto miyo abenda yiere kodgi ni da jo Kenya kwanza nyalo neno mondo wabedi wuotho magi wuotho kata ka gidhi e pinjewa magi wuotho gichopo ni neno kane gidhi Homa Bay giketo stadium mangima idwa pogo ji 1,000 pesa no wakanye tae wacho ni pesa ni matim go gik moko to pod mano shida kuonde ma pesa lale mage gin to ni mondo tamgi kabisa mano tapani nitie anyalo neno ichwang nyalo bete ka piny rach nitie ng'at ma nyaka ichwango e siasa kae ka gik moko richo to jotelo mag siasa nyaka ichwango aneno ka ichwangno nitie to kotam wajumbe te ni CDF mondo tamgie kabisa wajumbe go giwegi ok mabi chandore jopiny mabiro chandore nikech pesa no kubiro tibiro miye jopiny e wach mar basari moloyo kata classrooms nitie gima be ji ok ne kanyo JSS mabiro ni classrooms onge manyo yieruok nitiere ni ibichiw pesa moro ma biro mabendi bi med ewi CDF mantie winjruok e kind sirkal mamalo gi jo CDF ni mondo ket pesa no
mondo jo CDF bedo medi mondo gergo classrooms nikech ng'eni JSS ni omedo classroom achiel e skul mag primary maduto romo 20,000 yes e pacho kama nyithindo gito koro ibitim nang'o nikech gino ma sirkal mamalo biro obepoko biro tigeno ni CDF ni biro anyalo wacho piny kae ni kata ka yowang' manade gi ng'ato chale e dala kata ichwang' manade kik ng'ato kata nyathi kata mama kata ng'ama duong' wang' ot nikech igi owang' kori wang' ot ji duto biro chandore nyithindo biro chandore moloyo madongo miyo kata wawinjo marach gi jobunge to wach ma CDF ni to kik wawach ni mondo ng'ade nikech nyithindo biro chandore kata mana ng'ama iye wang' makoni mondo ng'ade no nyaka bedie kata ka en owuon onya chulo mag nyithinde to bedie watne moro ma ok nyal chulo ma CDF ne mado chulo ne erokamano Mheshimiwa Kono thuolo mar biro kod Ramogi TV okinyi ma kaono wach mogik mantie kar Kandira Morris wacho ni wach pesa ma Kenya ka tek kendo bor korie osuru jopiny dhi kanye sirkal wuok oko otimane gik ma owinjore kodgi monego bed nitiere kar kanyo Nyarich ni kodwa kar ka Aimo Tom wacho ni anto gima ng'eyo ni Nyikal osetiyo seme yawa amor gi tich osiep Timon Ayucho mano mantiere kar ka wacho ni omor gi tich mano kaluwore kod mbui bende gigo mong'ado moket kar kacha e mbui achiel kachiel mago mag Ramogi TV erokamano kuom bedo koda nyaka Ramogi jwang' ka wabudho are saa 1:30 nyaka sani koro wachopo dakika 38 tok saa 2 mar okinyi wasebedo ka watwak e wi ng'anyo mano mar jood bura e wi aguch omenda mar NGCDF entiere kanye wasewinjo kacha ber CDF ma osebedo kacha kind oganda koro sani ting ema sirkal mondo mi orangane ka likore kaluwore kod jata tije mano mbuno gino monego bed ni timo jata tije mano mar NGCDF board gimane monego bed ni timore mondo mi omenda ni ochopne jopiny duto kano singi kacha onego bed bilion 44.2 bilion 10 kende ka igolo tiende nang'o bedo nyachwalo dongruoge madwarore mondo mi ochop atamalo 100 kaka itiyo kod weche mag dongruok mag chwalo arita kwe mag bero weche mag somo kokale bazari mag jiwo weche mag tuke mag jiwo arita makare mano mar alwora erokamano kuom bedo koda nantiere kaka kod jaod bura maseme Mheshimiwa Daktari James Nyikal nataye chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango oriti masani chenro mabiro en mara pokopogore kod nyawadwa Sharon Ong'ao.